Mbele weche manyien ni jafwambo mar Media Max Wanjeri Kariuki dhi nyime gi yudo thieth e od thieth ma Valley Hospital man Nakuru toko bila achiel gi magene kinde mane ng'anyo mane obagi gi jopiny e boma ma Nakuru dhi mbele. Kariuki nochiel gi magena ka ne en e chenro mar fwambo weche mag ng'anyo go eko. Komachielo rakruok nomuoch e kind jong'anyo grube ariyo mopogore e kaunti ma Kericho. Jafwambo mar Simprose Okinda miyo ler mar wachni. Maandamano yaliyopaniwa ng'anyo manopangi ni bedo mar kwe boma ma Nakuru kendo manochakore kar saa onyango nolokore ywaruok mapek e kind jong'anyo kod obila e apaya ma Kenyatta Avenue. Jafwambo mar wang' jowi mar Kameme Wanjeri Kariuki en achiel kuom jogo manochiel gi magina kod obila. Gima mako dhoke ni Wanjeri Kariuki norwako lewni moyiedhi mayange kaka jafwambo kendo ne riko chunge bath apaya. Duol mar MCK kaachiel kod riwruok mar Okinde LSK okwedo obila kuom tiyo kod teko mathoth e kinde ng'anyo gino makoro kelo hinyruok nyaka ne achiel kuom jofwambo. Someone who can be identified, someone who is carrying her tools of trade. We want to know, was she a goon? Was she breaking into any building? If she was, let that building be identified. Was she attacking any other peaceful Kenyan? If she was, let that person be identified. We are going to take this matter seriously. We are going to work closely with the law agencies. It was easy for this officer to identify this journalist, but this particular rogue officer thought it wise to focus his energies on our member, which is something that we really want to condemn. Komachielo ywaruok mapek nomuoch kin jong'anyo tieng' diriyo e kaunti ma Kericho. Kopogore kod jong'anyo mag Gen Z mane ng'anyo mar kwedo telo marach e bwo gavana mar kaunti no, nitiere rowere group machielo maliekore ne or kod tend kaunti no mar rakruok gi jong'anyo. Tukipanga kuulizia gavana ile maneno yenye tunataka tufanyiwe mahitaji zetu kama watu wa Kericho County. Kuna wale wenye wamenunuliwa na tunajua ni nani amenunua nani, na hii watu ni watu wisi wa hapa. Ni watu wenye wametolewa mahali pengine hatujui, na kama alikuwa anakuja kufanya kitu mzuri, mbona wameficha uso zao? Mbona wamevaa mask? Grup achiel mar rowere yango ne gene ng'anyo mamuol mar kwedo telo marach e kaunti no e bwo gavana Eric Mutai. Na tunataka tukuambia gavana, ulituambia hii machine ya chai itatoka. Hiyo ndio swali yetu tulikuwa tunataka kukuambia. Ile machine ulikuwa umesema utatoa, ukatoa. Ulituambia tutakunywa maji kila sehemu, hatujakunywa. Ukamwambia sisi kuna kazi kwa vijana mtaani, mkaenda kukula pesa ya vijana. Sasa sisi kama wanabiashara wa Kericho hii hatuja enjoy serikali yako ya county. Hata wewe unafaa ufute cabinet yako yote waende nyumbani. Tunataka tumwambie county commandant, kama umekosa kufanya kazi ya serikali, paka watu wenye hatujui wanatoka wapi ati wanatembea na rungu katikati ya town. Kazi yako kama county commandant ni kazi gani? Kata kamano group machielo sero rowere mang'anyo kagi wacho ne jomok mor gi telo masani oritiero mari galfario prerogaberio. Kama utaki governor, utaki senator ama mbunge wa Kericho County, ungoja wakati wa 2027 wakati wa uchaguzi ndio upinge huyo mtu ambaye umtaki. Watu wanachoma mali ya watu. Sisi tuko hapa tukichunga tunasaidia leo na maskari. Hata tumeambia askari wakae kando, sisi tuchunge amani. Rowere mag Gen Z osingobiro medo ng'anyo nyaka gavana winji wakgi. Simprose Okinda, Ramogi TV.